Sa abirio mar odiochieng' tarik 14 dwe mar 10 higa mar 2024 wachopo e dier dwe mar 10 higani. Intiere kama kare ma yudo weche manyien e chenro mar migago magi weche ma omiyo pek. And for sure if you don't listen you will go home. Ndio mmesikia tumesema kupa driver, kupa makanga, hata makanika afanye nini? Aende. Mpaka ulete ushahidi. Mimi siwezi kumtoa bila sababu. Senator Makakamega Boni Alwale okoni Senate dhinono matut ketho umiyo odwa mamalo nthicho Gachagua ikinde majaten nak Charity Ngilu dwani jaten piny William Ruto bende ogwetao. Makero kwa mibadhi EACC makapisa moro mar IEBC mosebedo katiyo kod obok mabandia mag somo. If the school administration listens and talks with the students, in most cases they will actually understand what the situation is. Jokanye sekta masomo e South Mugirango romokendo twako jopuonjre gengo tim mar wango skunde mosebedo katimore tam mar adek. Nya kora mo kaka pili natudi kod layo matudok mar ariyo adek auchiel nono yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV nyinga Ochieng Emmanuel. Kama chako ni Senate County Makakamega Boni Alwale wacho ni od bura ma Senate biro luwo chike duto madwarore kinde bet mar winjo dwaro mathichoke kom jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kalele wacho ni od buch Senate biro winjo kendo kolo idho kweth monywande burano kapok gibiro gikao chung margi. Katika bunge walipopata kwamba wako na mashtaka 11 ambayo Gachagua lazima ajibu, bunge imemshtaki kwa seneti, na seneti ndio itachukua uamuzi wa mwisho. Sasa vile ninarudi Nairobi, ninaenda kukalia kiti yenye Gachagua atasomewa mashtaka, alafu mashahidi wataletwa na bunge mbele yangu. Gachagua ataleta mashahidi yake, nitasikiza mahali yenye maneno italala, ndio ukweli itapekwa mpaka ulete ushahidi. Mimi siwezi kumtoa bila sababu, na mimi siwezi kosa kumtoa kama makosa iko. Kwa hivyo we are going to listen to the case and make a fair decision as in the meaning of our constitution of Kenya. Jatend bura man Charity Ngilu lando ni okonio winjo jatend piny William Ruto ogwetao kinde ni matwak mathicho ko jalup ne Rigathi Gachagua dhi nyime. Okoni kinde kao pach jopiny e withicho ko Gachagua jopiny ogolo duondgi mondo jatend piny kod jalup ne duto mondo wiwuogi apisi. Ngilu ne olose boma Kitui mane obedo gi romo gi jotend riwruok makelo jopuonj nat kama wacho ni Gachagua kadhi dala to jogi dhi kanyakla gi jatend piny William Ruto. Kanyo tene gi jar bura ma Kitui Central Makali Mulu kod jagoro maduong' mar riwruok manat Collins Oyu giwacho ma kinde ma ni kinde mar tiyo ne jopiny ma en kinde matino jopiny ma ok ogo siasa. From this last year 2023 and we are planning to solidarity 2021-25 CBR. Leadership must listen to the needs and aspirations of the people. Yeah. And for sure if you don't listen you will go home. Right. And this is what we are witnessing here. Yes. Watu walioana wawili tukiwaona na hata ndoa haijaendelea miaka miwili, mmoja analala kitanda upande huu mwingine upande huu, na hii tulikuwa tunasema hii ni ndoa ya uongo hii. Na sasa anaenda kutafuta yule hakuwa naye amsaidie. Nafikiri wa Kenya ni lazima sasa tuanze kuangalia na tuanguke na hii kitu hii. We shall not watch our country go to the dogs. And if we don't stop it, it will happen. Watu wanasema ondoa huyu kwa kiti, bakisha huyu. But I've been asking myself, kama shule haifanyi vizuri, you blame who?
You blame my teacher. You can't start saying my deputy ameleta shida, kwa hivyo wacha tutoe deputy to tubakishe teacher. That's why you are head of an institution. This country is facing challenges which cannot only be associated with the deputy president. These challenges must be put where they belong. And they belong to the head of the state. That is the president. Tuko pamoja. Ndio mmesikia tumesema kufa driver, kufa makanga, hata makanika afanye nini? Aende. Mine kaunti wa Busia dwaro ni jokenya obed kod horuok ewi mbaka mathicho ko jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni mare nowacha manyalo pogo oganda ka giloso boma Busia kotelne kod Zilpa Bet gikoni gin kod yien chik ema chura tero kendo kanya ma jokenya ogede ni adiera bro yudore magitimore ka twak mathicho Gachagua to chane nyim speaker ma Senate Amason Kingi kendo kanya ma Gachagua biro ng'e ka odhi pacho katodong' e apis. Ni kwa nini watu wanastuka sana ati kuna mambo ya impeachment imefuatwa namna gani? Hiyo ni code of conduct. Kuna watu wamefutwa kazi KEMSA, kuna watu wamefutwa kazi katika fields nyanja ama fields mbalimbali kufatana na mambo ya corruption. Hawakusema awe impeached kwa sababu kuna yeyote ambaye anamchukia. Waliangalia ile inaweza tendeka kwa governor, inaweza tendeka kwa MP, member of parliament, na inaweza tendeka kwa mfanyakazi yoyote wa Kenya. Sio lazima awe politician. Na wabunge wajafanya vitu zao kutoka nje mbalimbali. Wameangalia katiba ya Kenya inaangazia nini. Hiyo ndio wamefuata wakasema anastahili kuwa impeached. Moko kuom jotelo mawuok e alwora mag God Kenya koni kaka oganda nitie dwaro maduong' mar loso duond bura margi. Ka giloso kind alam odiochieng' manyoro jotelo ka moting'o jagoro mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni okoni ne onyiso jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jotelo moko mawuok kono mondo owe rikni ka jwang'o duond buchegi kaka donjo UDA gino mokone omiyo sani Gachagua kale matek e kindeni ma idwa ni othiche oko. Nimemwambia mwenyewe kwa mdomo kabla awe deputy. Mimi nilimwambia hauwezi enda kutangatanga kwa vyama vyenyewe na wewe hauna chama. Wakati utaonyeshwa nje itakuwa out nature. Preachers are cheated so easily because they don't know the language of politics. Hawajui wanasiasa ni waogo. Dul makere mibadhi EACC ukinyima kauno makapisa moro madul michuni yero IBC mano tiyo ge boke mag somo bandia mondo yurgodo tiche duolno. Pisano moyangi ni Caroline Sabiri Manyange no makidal netmanti Nairobi West kako rito mondo chwale do milimani duchima kawuono. Maeno yangi gi jawache lo EACC Eric Ngumbi mwala ni gisani ugeng'ete sendo bila ma EACC ka EACC bende wacho ni gidhi kwayo doho mondo maapisano omenda maromo milion 37 mosebedi kichule yoro sara. Jokanyo mopogore sekta mar somo rume kar chung'o bura mano ma South Mugirango machiwo puonj ne jopuonjre mag sekondar gi geto mar geng'o weche mag wang'o mwandu mag skunde ahinya to kuonde nindo e tam mar adek. Kane giloso skund sekondar ma Yawuyi Manduru, jaluo kansela mbalambala ma Egerton Gire Isaac Kibwange ne okwayo jopuonje madongo mondo bag romo makinde ka kinde kod jopuonjre machiwo negi thuolo mar yango korgi pod nitiere pek kod ng'ur moro amora e kindgi. Ne gisingo nywando jolony kinde ka kinde mar yudo ka ginyalo konyo hinga e gigo maloro jopuonjre kinde ma gintiere skul kaka yo mar geng'o koko e kuonde somogo. If the school administration listens and talks with the students, in most cases they will actually understand what the situation is and the limitations of what they are demanding vis-a-vis what is available. Yes. So for me, this communication and the discussion. This is the right way to go. And the boys have been encouraged to a great extent. And we hope
the professor will be coming here and again. And we believe from this humble background, encouraging these kids, we can actually get many of them achieve their objectives. Because the problem with these rural setups is that we only bank on the people around us to hear. So in most cases, you'll be hearing of specific careers because that is what the kids are able to associate with. Many of the old school boys, we look for them wherever they are so that they can come and also give something in terms of knowledge to the students. And when they see this is the person who was in this school, then they will feel that they will also be something else. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ise kod bura manie do kamitude kod temo yiero do mawinjo buche mondo gol ng'eto ma nyalo ng'won kode. E bura mar Rigathi ochwale do matemo geng'one od bura mar Senate kik chak twak mathiche oko Okil Paul Nyamodi kendo do nitiere buche bura mar Rigathi osenyiso e kido mar yiero doho. Kar kamano gikone do ni onge chik moyiene tamo od bura nyaka mano ma Senate winjo ng'ur kendo thicho jalup jatend piny. Kar kamano okil mar Gachagua Paul Mwite to koni ok en gima ber to Rigathi kod yiero kit doho modwa ni winje buche ni mar Rigathi ni kod ratiro mar manyo ratiche. Parliament shall facilitate public participation. So it's a requirement of the Constitution. An involvement in the legislative and other business of Parliament. Other business, such as the impeachment of the Deputy President. So, my Lord, if the petitioner is alleging that this public participation, constitutional obligation of the National Assembly was violated, this court has, without any shadow of doubt, the jurisdiction to intervene. They will tell you that the doctrine of separation of powers precludes you. They will tell you, secondly, that the dispute before you is not ripe. They will tell you, thirdly, that the matter is sub judice and should therefore not be heard before you. They will cite for you, my Lord, an authority listed in the, I believe, grounds of opposition of my good and learned friend, Mr. Kuyoni Josephat, for the Attorney General. This is the case of Mate and another one versus Wambora and another. My Lord, that decision is wholly distinguishable from the case before you because what had happened when my Lord interrogates the circumstances, a court order was obtained in the middle of deliberation and debate by the County Assembly of Embu. Odi Kakamega ringre nyathi ma jegni 4 ne oyude e kisima e kar dak ma Shikambi County no. Wachore ni nyathi ma wuino ne wuok matugo kod jowetene ka bang'e ringre oyude e kisima no mar pi. Jodak e wengo yango kisima no kaka ma oseketo ngimagi kama rach ka gidwaro mondo odine kaka yo mar geng'o masira ma kama mondo kik timre kendo. Ringre ne otere kar ringre kar thieth ma Kakamega Referral e seche ma nonro osechaki kendo dhi nyime. Hii ndio mara yangu ya kwanza kusikia kwamba mjukuu wangu ameanguka kwa maji. Maana mama yake alienda kwao na mimi nikabaki na watoto. Kwa hivyo mimi ndio ninatunza hao watoto. Sasa nilikuwa nawatafuta ili waje wale, lakini nikakuta hawako. Sasa baada saa kidogo ndio ninaambiwa ya kwamba mtoto ameanguka kwa kisima. Kurudi kwenda kutazama nikakuta ya kwamba amekwisha aga dunia. Sasa mimi nilikuwa nimelala kwa nyumba. Watoto wanacheza nje. Huyu Bernard Dau na mtoto wangu. Dau akakuja kuniita, "Mama Bradley, kuja uone Bernard ameanguka kwa maji." Mimi nikakuja mbio, nilikuwa nafikiria ndio ameanguka tu ndani. Ile jirani yangu akienda kuita watu, mimi nikajaribu kumtoa na nikamtoa.
kumtoa akakooa. Tukaanza kumfinya maji, lakini mimi sijui hivyo anafanyanga. Kumbe alikuwa shakufa. Ilikuwa ikitumika imekaa mwaka moja. Nilikuwa nimefunika na hii magogo na nikaama sky hapa na nikaenda kukaa kwingine. Lakini nilikuwa nimefunika na hii magogo. Ikuwe funzo kwetu mahali pengine kama kunaweza kuwa na kisima, mtu anachukua ile utaratibu wa kufunika, yani ikuwe na ile safety nzuri kabisa ya kuzuia hata mtu mzima unaweza telezo kaamka ndani ama mtoto. Ya Ramogi kamano kuma kete Ramogi TV chenro poden mar migago ntiere jogo maloso koda mopogore bende oro tege machuok. Erokamano Erastus mano japuonj ma Mwirende Primary JSS gwenge mag Sindo owacho kanyo ni oneno Ramogi TV eyo makare. Ongisa kanyo ni Chieng Emmanuel kawantiere Erabit Poultry Farm ka watimo tich makare. Kisetieko somo migago tibia mi tong kata gwene cham iwinj godo maber kaka jomamoko. Erokamano japuonj maduong' mar skulno mano mabende japuonj Erastus kuom ote machal kamano wacho neno migago achiel kachiel. Bende wantiere kod ji mamoko. Erokamano Kevin Okeyo kuom keto Ramogi TV wacho ni Chieng Emmanuel weche mag Gachagua warito mana mondo mirum mondo piny Kenya dhi nyime. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Emilia Atieno wacho ni Chieng Emmanuel ne maber ka antiere e gwenge mag Kitengela. Ramogi TV kaka pile miwa weche manyien makare. Erokamano Emilia Atieno kuom kete Ramogi TV. Antiere kod Ken Oguda niseno Chieng Emmanuel ni kantiere gwenge ma Kisumu kendo tich ema wachwado, in bende waneni kaka ichwado tich bergo. Erokamano Ken Oguda kuom kete Ramogi TV. Antiere kod ng'at ma bende luongre kainde ni Mera Bawuora chono Chieng Emmanuel wan warito mana weche mag tuke chowangwa kawaneno weche manyien. Erokamano kaachiel kod Kawili Mike Senior bende ngisanena ka intiere gwenge mag Nairobi tich nyaka go omor ka okelo weche manyien e chenro mar migago. Kik idhi mabor nyakwara mga jwang' pod wantiere kod mathoth ma waikoni e chenro mar migago. How did you feel uliambiwa you are a winner? Nilifurahia, lakini nilikuwa ninaona kama ni uongo. Umeamini ni ukweli sasa? Kabisa. Which is why I'm going to hand over your check. Hakikisha uone ni 50k, usikuwe umeandikiwa 5 bob. Ni 50,000. Ni 50,000. Yeah. Mimi sikuwa ifikiria, but nimepata is a real game. Unaweza bahatika pia nyinyi. Kaka neni inichalo nyako moro ma jadala cha omiyo kin type mara. You get that? Ndalo matin go ne ber to kanyal bed kodi e ngimana te. Gimora mora ni kare. Everything is nice, good, under control. Kunal oweyo sera to enoseketho gimora mora mane nitie kindgi. Kato ndhi kendo seher mawuok e dala CM. Bangi mora mora mosetimre ka ida wacho ni podi paro wuoyi ma kunalno. En noko idho ndege no. This deal intends to increase fees and levies. How is that likely to affect the operations of KQ? It is important for that airport to be modernized. In fact, it is urgent. Profit after tax is down about 12%. What happened? This is driven primarily by finance costs, because within the year, interest rates have been very high, especially in Kenya and in Tanzania. We have been in a period of monetary tightening. How has that impacted the kind of investment and the decisions that investors are making? Clients who are already holding Kenya government bonds should continue holding, because it's likely that as the US and the rest of the markets lead in rate cuts, so will Kenya follow. Market Pearls with Jimmy Mbogo on Citizen Digital under business category. Citizen Digital. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuoko
kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge maiye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda piluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Era kamano nyakwara mo ikomedo kete Ramogi TV. Muoch tuo mar wang' mar nyithindo momuoche kaunti ma Samburu yangore ni okel kod mine mapek to rem chope klinik mondo thieth makare kod lakteche. Midhiero ni koni nyalo reso mapiyo ka miyo chope kar thieth kendo fweny tuono kod laktar bende idwaro ni chwal nyithindo matindo mondo kapok gichopo higa 1.5 nyalo migi thieth mageng'o tuoche maket kod ololo mabiwore e wenge nyithindo. Nilipojifungua mtoto wangu hakuwa anaona wala hakuwa anacheza na wenzake, lakini nilipomleta hospitali amfanyiwe upasuaji hadi kwa sasa anaona na nashukuru madaktari. Mtoto wangu alikuwa ana shida hata ashesi haoni hata, lakini sasa ameshindwa macho akaona. Yeye anaweza na wenzake. Sasa yuko na furaha na anaona. 4 kati yao ni wale ambao wamezaliwa wakiwa na shida hiyo ya mtoto jicho, na haimaanishi kwamba mtoto jicho ni ugonjwa ambao inasumbua watu wakubwa pekee. Pia watoto wanazaliwa na shida hiyo ya mtoto jicho, na kuna mambo mingi ambayo inachangia wale wa mama ambao labda hawaendi kwa ile antenatal clinics kuangaliwa vyema kuhakikisha ya kwamba katika ujauzito wao hawapati shida yoyote. It is very important to be conscious of the problem, to lead the children to the specialist if the parents feel that there is something. Cataract is the main cause of blindness, 80% cause of blindness kwa Samburu County. So kutupitia county yetu ya Samburu na pia national government na pamoja na partners wale tuko nao marafiki wetu, I think the future ni ku set up a night unit ambayo inaweza kuendelea kufanya hizi surgery. Anyuola mag Nyango Toma mawuok e piny Ethiopia kod mago mag Toposa mag South Sudan kod Turkana ma Kenya osebedo kod romo mar manyo kwe kaluwore kod dar ma kinde ka kinde. Romo motim koyasa e kaunti ma Turkana geto manyo yore mag manyo winjruok kod achiel mar oganda kaluwore kod achiedhnade mag tungni kindgi. Magi timore bang' jodongo mag familia go bedo kendo temo tieko ywaruok manyalo bedo e tong' mag dhoudigo. Ripot yango ni dhok 40, nyithindo 5 kod punde 10 ma okwal bende duoke e kinde romo ma kamano kaka yor kwe moseketi. The 3 countries, Ethiopia, Sudan, and Kenya, they have decided to do away with the guns, with the raids. The residents, the people themselves, have decided to go the peace way and hand over all the stolen cows from all the counties of the 3 countries. Precisely, we can say it's international kind of thing. The reason as why we want this peaceful coexistence is, one, to have free trade between Turkana in Kenya and also Nyangatom in South Sudan, and in Ethiopia.
these partners are committed to the cause of making sure that the cross-border communities live peacefully. And today, we have witnessed a great day where the Nyangatom, the Turkana have returned stolen livestock and handing over to the rightful owners. We want to undertake a peace caravan led by women, a women caravan that will take us all through into the lands of Ethiopia and South Sudan. It will begin from Kenya. It will be led by our leaders, our women, our local women, together with the Nyangatom women and Toposo women. We don't want to have situations where when we have peace, we have killings. We want to take it to a different level. That if we lose life, the persons involved will, one, compensate, and two, put into custody. Because if we don't do that, those who go scot-free will continue doing those killings. Kadhi nyime jopith jamni modak e tong' manaro kod Nakuru jiw mondo dag kod kwe kindgi kendo luore kod chike mantie. Mani kaluwore kod ywaruok mosenene kindgi kinde ka kinde kendo yo ka ji orodhore aduwa mokelo hinyruok malach ka gilose kinde chiro mar uso jamni mano bagi ole tipese kind Narok commissioner Manarok Kipkech Loitaita koni kwe mabiro bende biro konyo jodak giwegi kendo giwere kod lweny e kindgi. Hapa Lokuman tumekuwa na shida. Kama juzi kuna watu karibu 8 ambao walipigwa mchale. Na hii watu vile mimi najua hawa ile shida wako naye tu labda ni kwenda kuchunga ng'ombe. Lakini wale saa nyingine wanatoka huko mambo ya mchale na watu wengi wameumiswa hapa. Na nafikiri vile tutafanya na mimi ndamuelezea ule mwenzangu wa Nakuru gavana na security team ya huko Nakuru na hii yetu. Mimi ndatafuta siku alafu tuende tukate mkutano hapo tujue kiini ya hii shida ambayo tuko naye ni ya nini ili tusuluhishe once and for all. Na itaweza kuzuia mambo mengi, kupotea kwa wanyama ama hata wizi. Itazuia kwa sababu sasa imezingirwa, imewekwa kwa mnanda ambao ng'ombe ama mbuzi haiwezi kupotea. Nataka kuwasihi kwamba kabisa tunataka tukae na amani na majirani wetu ambao wako hii jimbo ya jirani ya Nakuru. Ramogi medruok mar pie nam lulwe mokel kod lokruok machal ma kolwasi medo kelo luore chuny jodak e chula ma yudore nam lulwe mondo mane jopiny oketo machiegni kod dhowedhe makono. Sani dong' mana ka sigana lal ma jopiny kod dhi medo nyagodo dhier e kind ogeni e chulago mondo ne wayang kaka mwandu mane jopiny oketo geno margi nimwe nam. Watimo limbe chula ma Takawiri, Remba kod Mfangano e kaunti ma Homa Bay kendo mae sigana. Mondo wayang kaka medruok pii nam lolwe kaluwore kod koth mosebedo ka chwe kuom higni 5 osebedo ka kelo midhiero ne jodak e chula ma yudore nam lolwe. Mbita warwako nanga moyiedhi kendo wadonje yie, bang'e to yie piacho pii. Ng'wecho chimo Takawiri, Mfangano kod Remba sub-county ma Suba West. Kuonde ma wakale inam eti chula mar Osinga wayudo yien kod kite ma pii osemwonyo. Chunowa mondo wago break matin mondo wane kaka nam timore kod chwech ma nyakalaga ne oketo e lowo motwo. To kata mana kama wakwang'eni higni 5 mokalo ne en lowo motwo, to sani olokore odogwal. Mondo wang'e matut midhiero ma medruok pii nam lolwe osekelo, yie tagore, ng'wech ochimo Takawiri. Gichien wachako neno udi ma korgi odong' nono. Kata obedo ni apaka magore dho wath mosore kod kuoyo marachar ma yudore Takawiri. Lal ma pii osekelo yangore e lela. Udi mane jopiny ogere dho wath ka gin kod geno ni nyalo kelo negi lokruok
sani odong' ka ojonye lweny. Ka udi mane ji odake kod mag ohala mane yweyo kod ywech, sani pi nam ema luoko. Moko bende nolor kendo kifule jarit. Achiel kuom udigo en kar uso rech ma idendo ni banda. Banda ma jogweng' koni ne oger chiegni mita 80 kowuok e dho nam, kendo mane en geno mar jopiny ma osewuok e nam mar choko rech ma itere chiro. Pi ne olawo mojuko kendo sani en ei nam. Ka ng'iye maber gi kuma sani pi ochope kuma pi ne nitie, osemedore madhi dipar. Nikech king'iyo kuma banda nitie, banda ni noger malo. Mani nyalo yudo ni yiethwa mane wayago nam kwa dhi lupo, ne gigo chien mar banda ni kapok ochope banda ni. Ma bende wanyalo ywayogi, mwachak kwa yudo yo ma ji ne nyalo kadhogo kaka bire banda ka. To king'iyo sani, pigno ochamo piny ni mo banda ni obede pi. Kuonde mane ji wuothe ka pimo rech kendo kuonde mane barafa mag kano rech ne oketie, sani apaka ema dhume ka barafgo to chieng' go oko. Kata obedo ni jolupo maka ywagogo ka gigeno yuto mowuok e nam, johala koni pi nam orocho ohala margi kaka ma ginyalo dhiye onge nikech yuto mapiny. Waseyudo pek kaluwore gi kaka uneno odwa ne mae karwa mar tich mangima wasebedo ka nitiere. Ka wayude nweng'owa to sani okethore ma kata king'iye kaka chalo ok ober. Pi nyocho biro mang'eny momiyo kethore kabisa. Koro ne wakwayo jo county government gi government maduong' mondo ne kaka nyalo konyowa, wane yo mwanyalo losogo kar ohala wani. Nikech magi ma kelo nweng'o ne piny, osuru wuok ka, magero county, gero nyaka Kenya mangima. Sirikal nyalo biro wanyalo do kaka wanyalo songo wae tie pi mondo wasong, to ok dwa wuogi kata midhi ger kamoro mbele nikech in gi lweti nono. Koro onge kaka inyalo timo. Koro wagomni ka sirikal nyalo biro manyalo miyowa kaka wanyalo chakore mondo wayud kaka wasudo mbele to business wagi odhi mbele kata gi empower wa e yo mora ma ginyalo mondo wayud kaka wadhi mbele. Kaluwore kod Pamelo Pondo ma pi ne odhi kod ohande lero ni pong' mar pi bende koro kelo dhungruok mar oganda e kuonde ma oting'ore gi malo. Gino moko ni nyalo kelo negi midhiero poni masira mar mach omuoch apoya nono Takawiri. Ka pigni nochako biro, pi mokwongo nobiro moywero udi mokwongo. Kochako biro mar ariyo to chako koro ywero udi ma face mar Takawiri ka okethre seriously. Ma koro biashara manene e dho nam nochuno ji mosudo i kind udi. Biashara madongo machal kata mag uso gas koro dhi ofundore i kind udi ma seche ma mach nyalo wuok kata i Takawiri ka. Ok wang'eyo. Nikech mach kokikre, stima kokikre gi gik machal gas, gi utewa mag mabati mofundre marach kabisa ni, nyalo kelonwa gi marach kendo Takawiri nyalo wang' yo marach kabisa. Gikoni kar obedo ni sirikal mamalo ne okawo nying-gi mar konyogi, pok gineno kony moro amora kendo jotelo mane oyier bende pok ochopo kuomgi ka gin kod luoro ni poni ok okawo okang' mapiyo, apaka mamedo gedo tie udi nyalo medo kelonegi midhiero. Sana ni mbunge marwa ma Honorable Millie Odhiambo olore ground ka mondo ng'iye kaka jo Takawiri chal. Wakwayo Mama Gladys Nyasuna Wanga kani biro kuwakwayo kura higa mar 2022 Takawiri nok chal kama. Sani Takawiri orumo. Gige wa mang'eny nokethre e pi sama ne pigni omonjowa. Yamo ne ywak gotieno, ute mag biashara pi nodhi modhi gi gige wa mang'eny. National government ne wachiwo ywagno mane ubiro ma ukawo nyingewa, but onge gi musetimonwa kata achiel. Kora wan gi kwayo, nyingewa kaka ne ukawo, ubie ground mondo uchiw kony mowinjore. Koro wanyalo kwayo ni sirikal mondo ne kaka nyalo konyowa e wach mar gero banda. To kata mana jowandwa ma bende olalo gigegi, mane olalo utegi, one kaka nyalo konyo. Turu mano iyudo ka yuto wodok piny ma kata sani joma tero nyithindo skul gin gi tich matek. Kopogore kod rocho ohala kod kuonde dak ne oganda ma Takawiri, jodak maka bende koni ngimagi ni kama rach kaluwore kod tuoche ma medruok pigno nyalo kelo koting'o tuo mar malaria. Side effect yore mag diewo remo. Namba 2, tuoche landore kaka pi osedudo machiegni ni kata malaria koro bedo mang'eny. Masuna koro chudo yore. Ka udi mane pi odare gidi
Suno dhi ogedo korido go. Koro yudo ka suno da kodwa machiegni kelo no malaria. Kopogore gi manendo wan gi typhoid mang'eny e tie nam ka. Kabisa typhoid ng'eny e tie nam ka. Koro wan gi challenges mang'eny e tie nam ka. Midhiero ni ok omako mana Takawiri kende. Ne waringo nyaka chula machielo. Remba. Kata obedo ni gichien kwe mar nam kod limbo mar chula Remba nyiso kama geno nitie. E donjo e chula mar Remba ma en achiel kuom chula matindo kata kamano ni kod kwano oganda mathoth. Wayudo ka mirimb nam ma okel kod lokruok chal kor lwasi okelo kiondko e chuny jodak. Jodak maka koni poni koth omedo chwe. Remba ma oseng'ere kaka chula achiel nyalo pogore diriyo. Kaluwore gi kodhi mosebedo ka chwe. Apani neno yiecha. Neno macha bende. Koche mane pi gike. To kaluwore gi kodhi mosebedo ka chwe. Kodhi osebedo ka chwe mang'eny ma pi nobiro mo affect Remba. Mano ng'ado Remba. Maka pako ywak ka yamo ywak kama to pi ng'ado kacha. Ka yamo ywak kocha to pi ng'ado koni. Ma jolupo nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Jodukni nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Johala matindo tindo mag aswekra nobedo gi pek ma pok odwaro yude. Kendo ne gibedo gi lal mang'eny kabisa. Kaluwore kod picha ma wagoyo kokalo kor lwasi, pi mawuok e bath nam koni gi kocha medo thung'o lowo motuo matudo kuonde ariyo moting'ore kod malo e chula mar Remba. Kendo weyo mana hosi matin moriwo jodak ma e chulano moseng'ere kaka chula achiel nyaka ni chwe piny. Mana kaka Takawiri, kar uso rech mar Remba mane oger kod bengi mar piny mangima ma jodak koni ne nitiere oko mar nam sani pi olworo. Lowo motuo ma nitiere dho nam sani yiedhie makwang'e kendo gowe. Ka gi e kinde ni ng'ato nyalo wuok e ode to donjo e yie kata wuok e yie to donjo e ot ma ok onyono lowo motuo. Kaluwore kod Semeki Okoth ma en jatend dho wedhe e chula mar Remba, midhiero mar medruok pi nam osemiyo jolupo lal mathoth koting'o lal mar yiedhi kaachiel kod tonde mag lupo. Jok ma lupo kaka jolupo nitie manowito yiedhi dabal. Yiedhi madhi 10 ne yamo biro mo baro kite ma gigo nolokore takataka. Manyaka tonde gigo be nobedo tonde makoro ok tonde. Kaluwore kama pi osebedo kakalo cha, ne wadwa ni mondo mi gimiwa support kata boch gine moko minyalo ket kanyo ma kata ka pi obiro to koro kinyalo timo ok nyalo. Wasetemo kwa pango kidi kar kanyo, lakini seche moko pi biro gi teko mang'eny makal nyaka kitego maywe nyaka kitego matimo ok nade madhi nawo. Bang' ne seneno chal mar Takawiri kod Remba kendo winjo kwayo margi ne sirikal mondo konygi kapok midhiero ogore kuomgi kendo Remba opogore diriyo ka mwandu omedo lal e chula ma Takawiri. Ne waduogo wapiacho ng'wech kendo yweyo e chula ma Mfangano mar chako odiechiengwa mar ariyo e ng'eyo kaka medruok pi nam medo kelo midhiero ne jodak ma e chula mayudore e gwenge ma Homa Bay. En wach ma biro bedo gi kare mar ariyo. George Bati pod okanwa sigana iluongo ni part 2 mar mano. Wadhi e wach ma juma ka juma wasako godo itwa kata imanyonwa mago manyalo bedo nobayowa to nokwang'iyo matut ahinya kod Walter Nyambaga. Nyakwa Ramogi mana kaka juma ka juma wathung'i gi nyiero e weche mag masako it mag juma. Jafamo mar Walter Nyambaga oloso weche mage. Wachika ne itwa. Juma ni od bura obedo kod soko. Moses Wetangula opek lemnwa Wood Western. Ewe Mwenyezi Mungu. Mwengi Mutuse Sudane machiegni. The House resolves to remove from office by impeachment. Owen Baya be yie kod wechege. Honorable Speaker, I rise to second. Nango. The Deputy President called Parliament and this National Assembly a theater of the absurd. Bwana Weta koso ibago jogi. Once you append your signature on a special motion, you have crossed the Rubicon. Karawachni omiyo jomoko Kenya kanyinge jomoko. Gadhoni wa Mushomba iluongo Kajwang' nango. Mr. Speaker, is the member Honorable Kajiang on order Honorable Kajiang on order. Kajwang' be winjo kaka oluongi. First of all, pronounce my name properly. I'm not Kachechwa. I am Kajwang', not Kanjwang'. Onge wach.
kare nyingegi nyalo gwenyore ne ji. I am Kajuang, not Kanjoang. Wakeini en wach mane kod Gachagua. Unapoita mwanamke yoyote malaya, umeita wamama wote wa Kenya malaya. Sisi si malaya. Oh, okay. Bas. Ruth Odinga, iwacho ni iloko pachi because of why? I was a bit on your side, but you have hanged yourself with your own rope. Ikoni otimango. You have hanged yourself with your own rope. Udura rieda, utiende kamolo. Kisungu moro gwenyo aka. The very fact that you take 90 minutes to explain you are not corrupt is prima facie evidence of corruption. Edwa lal noane. Iwacho ni en prima angoa. Prima facie evidence that there is corruption. Hey, yawa aworo kisungu kata dhombugo. Onge wach, ng'ato bende ok dial moko wacho kore. Gachagua, bedane orindi maliet. Gigi ning'eyo kure. I have learned from my boss how this job is done. Gachagua. Aya, okay. Bensouda. Suda neka. Igoyo mbulu kanye. Homa Bay County, Bensouda Joyce Osogo. Idua nganyo jod bura. Order, Bensouda utaitwa tena. Homa Bay County, Bensouda Joyce Osogo. Bensouda idua bago ganda. Kinde mabiro yang chung mari choon. Away, aol gi jod bura. Adhi ei Nyeri tir. To ganda ma Nyeri, owacha ng'o. Tok jod bura thicho wuodu. Iyo kiti ya deputy president, pea Oscar Sudi. Oscar Sudi kendo. Pea Oscar Sudi. Kamket, iyo kiti ya deputy president, atuitaki tena. Wachini thago atuoli. In whose hearts will you be safe? In whose hearts will you be safe? Bas, Udogor Kachola, jadigri mar catering. Tonade. Mano polling station mara. Weche dongruok tinde iwacho ni igoye mana chong gi lo. Yake go mana chong gi ne gavana pok inyalo timo gimoro. To nang'o? To ka ombulu mwenjo. To kene wuod na bot Kachola, awuoy ka ting kendo awuoy ka deng. Ene yombe toke wuod na. Peter Francis Masara okmor. Jaduong' Masara en wach mane? An kabiro Masara gini magi nyiepona. Jogi ok mimiya mano dhi got Kachola. Ok. Okay. Bas. Joja oko walimi Mombasa. Chunywa mor kodayo. Dani in kod chiemo mage. Wan go bambala dikano. Kod chiemo mane? To wan go mena. To wan gi mumu. Yawa. Ng'ama tiyo konyaga pilo. To wan ga pot. To wan ga lot bo. Japicha. Kila pilo. To nyuka be wamadho. To nyidani masani ok mor kod kit kaka umuono. To mokwongo tiyo ume. Kanyise ni kata bitiyo ume. Owuone plasta mari. Jaduong'. Ikoni tinde ok owe dhowa liete. Why? Die dhowa moro. Ni kama ng'ato thoe. Irok binie. Sani to. Yaka gwen medala ni idwa cham te. Bas. Wach education to kod liete ni tek, jokama. Education. Goer ng'ato simu nyathino kadho dhi e skul. Owacho ni kwani an mana miyo chegno is. Okebene ikoni kikwayo school fee to duoko mane mimi. Owacho ni kwani an mana miyo chegno is. Duoko mane? Owacho ni kwani an mana miyo chegno is. Dani, joma tindo otimo ng'o? Vijende mamadho kong'o ba. Butieni nyaka saa 8 nyaka saa 9 nyaka saa 10 yaye. Uru madho kong'o bache butieno go uru bakni gi mondo uru butieno. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga. Awaro Walter Nyambaga. Ikoni giting'o umgi ka iloso wuoyo mondo mi olos godo ot. Aeto tinde molo bende dhumo kizungu ma kore tek ahinya. Bensouda bende odwa ng'anyo jood bura. Nong'iyo gi goyo no pile pile ma kata kama nogoyo yes no bage kata kama nomiye thuolo mar timo kendo. Walter onyise ni wang'ni oyang chung mare chon. Erokamano Walter Nyambaga kuom masako it oromorego. Mon liete kaunti wa Migori dwaro mondo piny owacho omigi arita makare
kagiywak ni mayo gi lope kendo thothgi odak e chan. Mon lietegi ne lose gwenge mag Suna Ngege location e sub county ma Suna East kama ne gichope nyasi mar yawo ot ne Chiliel, ot ma gedo mare ne osir kod jagoro maduong' e migawo mar arita Raymond Omolo. Ywaruok mar lope achiel kuom midhieche madongo mathoth mon liete kalo e kaunti ma Migori kod kata gwenge mamoko e piny Kenya. Nitiere mon liete ma oseriembe lope kamoko bende pod wuotho koni kod koni kamanyo kony e doho kata karuodhi. E location no ma Suna Ngege e subcon ma Suna East nitiere kwan mon liete mathoth mamanyo ratiro mag lowo. Chief mar location ni Alphonse Aseno wach ni cases mathoth ma oyudi apise gin mago mon liete koro chwalo ka giywak na imayo gi lope. Ka chuo gisetho to samoro chuore ni owetene ne pok gipogo lo, noseket makonge but title ne pok oyudo. Koro ka chuo gi tho ne ka yuochgi in fact mayo gi lope. Cases in our office ma handle mang'eny kawuono. Koro kionge title deed ichandi to dak kanang'o to namba ne ok oweni. Koro chuni ni nyaka mwale kaland inyalo wangi ni wachna ka ni jaji wok mono ma jakisi omaye lo omaye magi puro magi keto doma. Koro mama no odong gi kuma tin to en gi nyithindo mawuoyi. Moko kuom mon liete moriko ne wuoyo e gwego mag Suna East e kaunti no ma Migori kamoriko ne gichope nyasi mar yawo ot manyien mar achiel kuom mon liete moen kaka Sebedi Ngasia ma ogene ko jagoro maduong' e migawo no marite pacho kae Laktar Raymond Omolo ne wane thothgi iriembe lope. Iyudo ka dichuo mayuor dhako wacho ni chiwo wadwa ni onge kaka wanyalo miye title deed, obro uso lo lar gi jater. To samoro en dhako mosebedo maduong' ma over age kata kama nyalo dhi onge. Mayowa nyaka kiewo lope mayowa. Ok wanyal tiyo yo maber. Nyithindwa ok nyal somo. Nikech odwokwa piny nyaka lo. Eno ot, aneno mor, gine nyoche wawinja inenero ndinga. Mon lietegi ma bende ne opuoyo chendo mar gero ute mar mon liete ma itimo kod Omolo ne wane thothgi bende koro pod odak e chan kendo gombo margi en ni mondo koro piny wacho koro konygi mondo gitim kata wendni. Gweng'wa ka onge konyruok mwanigo kabisa wagombo ni mondo watim ohala to waonge kony. Peter Leso Nyango mariko ne wuoyo e lore mondo Omolo Foundation masiro gedo mag udi ne mon liete ne wane pod nitiere mon liete mathoth ma onge kata ute malong'o magidakie. Ya waseromo gi mon liete malawo 6,000 wabiro yawo ot ma Pies Raymond Omolo ogero ne Chiliel moro manitiere gweng' ma Suna East. George Juma, Ramogi TV, Migori. I'm Lindy Ajagi, a teacher by profession from Moranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is super jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Time
time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu *487*5# na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Ngimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Chalgi mama wina, hey. Chalgi mama wina, gimala monya wina. Mondo miyud thuma mara wino kaka sikiza tune mari, inyalo dio *860 *411 #. Ma wan tiere Ramogi TV. Ramogi TV aod jotumbe duto. Ero uru kamano. Tim Mashujaa nyalo tim Mashogun ma kinde mokalo ng'ere kaka Samurai Rugby Points 12 kumane finals mag tuke Safari Sevens mano bagi alap ma Jomo Kenyatta Stadium County ma Machakos. Shujaa Patrick Odongo no kalo gi ng'wech jobak mag Shogun kendo weyo gi chien kapok oleo try mare mokwongo mano miyo Shujaa points abich. Kando kunje tugo chiel no mi card kendo wuok oko Shujaa nyodinyo gi tugo maber kendo yudo try mar ariyo kokalo kunje tugo Ben Salem kapok jatugo Dennis Abukuse leo conversion mane miyo Shujaa loch ma points 12 kuom nono. Nyakora mogiro kamano kuom kete Ramogi TV bedo kodwa e chakruok nyaka giko e chenro mar migago mana mesa makawo weche manyien do thuolo mar ikoni gi lak seche gi watudo kendo koromo saa 10 weche manyien mag ka gi kacha nyinga Ochieng' Emmanuel.